gimana lero be ang'eyo nitie jomoko ma en odhi adhiya kanyo to kawo space to kosekawo to uso. Kiseuso wan kosemi space to uso to mano wachni kise transfer ni ng'ato mano kor wachni nikech nosemi opportunity to maybe samoro kawo space to uso bathe konchielo subdivide ni ng'ato which is okay, lakini kama nosetimre makisegero stall to rent okwadwa and then uso no bende wa discourage. Aya choko rent gi uso en gino ma city manager wacho nok dwarre e chiro no, chiro mora mora mantiere e kaunti ma Kisumu. Wayuda ne ote magi ma ibedo gi orona kache Facebook mora mara Mogi TV okinyi makawono en 2:00 mano SMS line marwa ka Facebook sani bende koruntie ote mopogore opogore. Jaote Millicent ka mano mar Mweru upanda Siaya County awinjo malera ahinya. Sani koro ayude ote mamoko mantiere kod penjo kod mago mathoth e Facebook acha. Lewis Woda Wasiboda Kisumu pacho ler maratari. Penyina bala wanga niya nang'o tiyo gi mbi mathoth sama otimo tijegi. Aya manang'o mede gi wach mare mugi ka waduogo ire mano dong' dakika 4 to watieko. Owacho ni ochuno ni nyaka